Kawadhi nyimeni gavana wa Machakos Wavinya Ndeti oriemba apisas pradegadek mitudo kod mibadhi ya sirikande bad migao mar osuru kama gitimore kinde ma ywak osebede ni chochni kod machienglo mag bandhruok okwako chenro mitayo go Tend County no. Koloso gi jofwambo, gavana Wavinya okoni midhiero maduong' manyaka kedgo en mibadhi kaka tuo makoch ka olero ni ng'ato ka ng'ato nyaka koro chur kod msalape. Wavinya olero ni moko kuom apisas mage osebedo ka bano omenda kendo luchore kawito riside to moko bende pedho bok mabandia kaka yor lodho omenda mowinjore okony jopiny. Gavana Wavinya okoni listi mar apisas moriembo osechwal ne DCI kod EACC mondo kawnegi okang' mar chik. Kazi wametajwa majina yao hapa, they are all suspended pending investigations. We have already gotten their names. We are going into depth to do more investigation. Na wengine, we have the facts, even from the system. They have been collaborating with people from outside. Mtu anaenda huko nje, anaambia mtu nitakupatia license, unapatiana pesa, unakuja kwa license in the hanging system, unaenda unapatiwa jina ya mtu mwingine. We have that information, we have that evidence. And I'm just telling my workers in Machakos County, please, wale wako na tabia ya kufanya hizo vitu, wawache kufanya hiyo maneno. Because we have bills to pay. We have salaries to pay. Pesa yote sasa ikienda kwa mifuko ya watu tutafanya nini?